Nyokora moge juang oyawre kino machiegni kinyi makawuono wantiere gi twak makende twak moda bedo go kaya kawagarre godo kaka oganda kino yudo puonj kuom jogo man gi lony e gigo ma opogore kinyi makawuono wan gi mor ni mar bedo wada yudo thuolo mar twak mano ewi lwenje go ma osebedo e kind le mag bungu kod dhano lwenje makamage mabende do dier luongo kata ni human wildlife conflict inyalo tiegi yo machalo nade mokwongo gin gik mage mana sigana machuok e kinde mokalo nitiere sigana mwaseyudo e Ramogi TV moko bende mwasesomo e mbui mekwa mag Citizen Digital odiochieng' manyoro bende nwaneno moro manotimore machiegni ahinya mano to notimore e kaunti ma Kajiado nitiere rao ma bende ne omonjo kendo nego jal moro ma jahigni 22 bende ne oweyo jal machielo mane nitiere godo gi hinyruok mathoth kamachielo bende juma mokalo e kaunti ma Kisumu e sub county ma Nyakach Tainya Sangorota mano mantiere Nyakach mana itie nam mano kerango kacha aora ma Miriu bende ne oganda ochopo kar kacha Sangorota kata ka ichope gik mage monego bed ni nitiere iwacho ni nyaka sani nitiere monj ma osik kineno kacha mago mag rao ka monjo jogo modhi machiegni kod nam kata aora ma kamano monj ma kamagi akanye e kaunti ma Kisumu kanyo bende nitie jok mathoth bende ma oseyudo hinyruok makagi kacha report makamago bende wabiro bedo ka wayudo kendo winjo pach jopiny kaachiel koda ka jodak e counties mopogore e county ma Homa Bay bende ok gisebedo kata ka owegi chien kata bende nitie monj makagi kacha mosebedo kacha katimore nyakora moge juang' bedo ni kuom wacho adier anta dongo e tie nam e namno ma nam Lolwe e gwenge ma Kisumu kata ka intiere inyalo bedo kata kineno rao kakalo bathodu kata otieno kicheo kiyawo dhoot inene ka intiere gwenge ma block kochomo Dunga Beach iwuok kata kidhi lupo kata kidhi yweyo gwenge ma Hippo Point mantiere boma ma Kisumu ineno ka rao kalo kacha rao donjo nyaka gwenge moko maka puothe ka intiere gwenge ma Kisumu kendo giketho nyaka alode oduma giketho giriembo jamni nyaka e kul moko ka ochopo kacha gotieno moko bende wito ngimagi ka gintiere dho wath manam Lolwe gik ma kamagi nyalo tieki e yo machalo nade to moko kuom wechegi magi minyalo wach ni en lweny kind le kod dhano magi bende mok nyalo wach ni ok gin lwenje makamagi arwaki ni machiegni ukinyi makawuono da twak mar mbako romo ken marwa kendo e studio kae wabiro nyaka iri kama intiere mi wadhi bedo kwa gotache county ma Kisumu e county ma Homa Bay wadhi winjo pach jopiny e county ma Migori koda mano bende ma Siaya mondo wabede ne kod ng'eyo ni to jopiny giwacho nade mkongo bende ang'wedo thuolo mar winjo mana machuok gigo mane jo Nyakach owacho kotenore kod monj mag rao to motelo ne mano wantiere kar kae mondo mi akoni ni welo mantiere godo kinyi makawuono gin jok mage yawuot luo ma wigi otimo jere ka warango kacha achak gi e county ma Kisumu kae to anga tiek gi studio moro ma Nairobi kar kae e county ma Kisumu studio moro ma Kisumu wantiere kod welo wantiere godo ariyo odiochieng' makawuono wan gi mor ni mar wadhi yudo thuolo mar winjo kendo neno yawuot luo ma wigi otimo jere county ma Kisumu wantiere kata kod japuonj mbalariany mano mbalariany no ma Maseno University mano Mr. Apuko arwaki ni machiegni e chendo kinyi makawuono en gi lony mar e wechego mag rito aluora kaachiel koda ka timo nonro mopogore arwaki ni machiegni Ramogi TV okinyi makawuono japuonj Erokamana ahinya kuom chopo Ramogi TV okinyi makawuono kamachielo bende wantiere kod jakom mano mar Beach Management Unit mano ma Sangorota Mr. Orwa arwaki ni machiegni bende ka in e studio moro ma Kisumu mar Ramogi TV channel mar mbako romo machiegni e Ramogi TV odiochieng' makawuono aya studio maro ma Kisumu podi medo los weche mopogore kata kamano mag welo ma wantiere kod e studio ma Kisumu kodwogo e studio marwa ma Nairobi kae antiere kod wendo bende wantiere go achiel kachiel mondo mi ang' okonwa ni nyaka sani Mr. Dhacha ka ichung'ne weche ma opogore ma osebedo kata katimore aluora in bende ikedo ne le ratiro gi mag le
Arwak ni machiegni ahinya chenro mar mbaka romo kawuono. Erokamano ahinya Cleophas kuom rwaka e mbaka oromo. Aya, erokamano ahinya kuom chopo kar kanyo. Koro moge jwang' mane twak mwada bedo godo odiochieng'ni ma kawuono. Welo ma Kisumu nitie, welo ma wendo ma Nairobi bende wantiere godo. Koro sani wawinjane kaka weche ne obedo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma Nyakach. Mano bang' rao bende ne monjo ma onego. Mano japuonjre, mano ne bende donjo kanyo ma ja klas 8. Wawinjane kaka chal mar wach ni chalo mano juma mokalo. Sirikal will conduct thorough survey of hippo population in the area, including their movements, habitats, and to identify the root causes of their migration into residential areas. Wanyiso Sirikal now develop and implement a comprehensive plan to keep the hippos in their natural habitats and away from residential areas in collaboration with the local community. Wanyiso Sirikal will provide a compensation and support to members of our community who have suffered losses due to the hippo menace through the deaths of their kins, deaths of the animals, destruction of their farms, among others. Thino kelo dhok mo ka dhok osemodho koro odhi mondo modhi mana dho wath kanyo ma bende nitie mine mane luoke to ka nyathino odhi mondo modhi mana dho wath same wadhno to dalili mora mora ne onge manyiso ni rao ne ni around onge gima manong'eyo kano po mine mana kanyo nopo mana ka gino omake kosemake to dire pi oko ywa kata chako nene anena ka ng'at moro makuro rao nigo e dhoge. Rao achiel nigi nyathine gi mathuon bende gintiere 3. Kawuok oko tapogo diergi tapo mana rao kuoma to koro chako ng'inyore koda koro mae mukaya ka kendo chako dugo kabada. Koro en incident mar ariyo mwanene gi wang'wa karao kao dhano ringo godhi nyone ipi kendo kayo malit kidhi neno kaka del obedo destroyed ni kendo idhi yudo ni kitero report to onge gimitime. Binego kinyi gotieno puothe wa ok wanyal chibet gi chiemo nikech rao to sirikal nitie nwa rito chik mondwa wewa nikech onge sa mar nyuol e dala nikech wasike tiaora ka watimo ang'o kwarito rao. En wach moro mabuok ahinya iwinjo weche mantiere kanyo ka koro en achiedh nade mapek ahinya mikelo kod chenro machalo kamagi. Akoni studio mar Nairobi wantiere ka kod Tobias Adacha. Tobias Adacha bende en achiel kuom joked ne ratiro mag le ka kaunti ma Kisumu magi jogi machiegni kodgi ahinya magi miwinjo sani mago jogo mawuok Nyakach. Mano Nyakach Beach Unit kata Masangurota nitiere jakomgi montiere godo kinyi ma kawuono Francis Orao. Akiaki nyalo winja koro sani achiel kachiel ka iwuok e kaunti ma Kisumu. Francis Orao adoro akie chenro ni oyawre miyawa ne pachi ka oluwore gi gigo bende ma osebedo kata katimore aluora mar Nam Lolwe lwenje mag le kod dhano. Achako kodi Francis. Erokamano. Lweny osebedo ma too much. But Nyakach Sangorota osebedo ma koro ingo kuonde duto ma aluora mar Nam Lolwe. Cases mag le ma inyowa chon ne le mar rao noluoro dhano to sani tindi yudo ka le ochayo dhano makata kirite gotieno to irie mobire yo mora mora minyalo gengo do le koro jopiny otamo jopiny nikech yudo ka thoe gi gik ma iketho hinyruok mar le obiro mang'eny makoro otamo wang'o. Sani yudo ka e area mar Sangorota recent case wan gi thoe mag nyithindo matindo 2 kopogore gi kijana matin mancha poko yiki ma ibiro yiki next week this week Saturday. Wan gi recent case ma bende notimore class 6 bende notho rao nonego kamano. To wan gi cases mag injuries be ma very serious e Sangorota area ka. To kata kopogore gi Sangorota wan gi aluora mar Nam Lolwe kochakore Seme nyaka ichop Sango Nyakach
wan gi number of cases mag deaths. Kopogore gi rao, wan gi hippo, the crocodile, nyang bende tieko jowa tieko, nego jowa tieko. Ma recently, at Paga, nche waiko jalup jakom mane rao onego. Mago cases mantie. E alura manam lolwe, sani ok wanyal kata puro cham mwa cham, kwa weyo thoe mag dhano gi hinyruok mag dhano. Cham ok wanyal puro mwa cham e alura manam lolwe. Rao kao the control. Cham ipuro to ok inyal harvest. Ma osemiyo kech bende omedore e kor gweng', ma kendo nyaka kuo be koro ni malo e gwenge wagi mag alura mag nam lolwe. An sana kaka ire mar Sangorota, kuo medore, an walinke gi weche mag kech. To kech ni biro kaluwore gi bedo ni ok wanyal harvest cham. To nam bende mwa depend on bende sani rech onge. Koro mago pek ma wan godo ma wanyalo dwaro kata kwayo intervention mar sirikal, nikech sani koro en gima koro is out of our hand kaka community. Mondo mi sirikal ong'i way forward, ma bende wambe kaka jogweng' bende nyaka wabed gi way forward to problems ma nitiere go. Tabu go waneno yore ma wambe kwang'iyo ka sirikal nyalo timo to nyalo konyowa kaka jo community. Erokamano. Man anyalo propose ne sirikal ma winjo wasani, nikech gweng' the riparian areas nitiere a lot of destruction motimore. Mamiyo sani koro conflict ni e kind rao to gi dhano. To wan kaka jo gweng', pi nam, pi mar aora, gigi duto nyaka watigo. To ka nyaka wati kodgi, to kuonde gi be ma rao dake, kuonde gi be ma nyang'o dake, kuonde gi be ma ng'ielo dake gi le mamoko. Koro kelo conflict. Sama wadhi tiyo gi pi, to gimbe wayudo gi kanyo, then conflict wuok. I suggest ne sirikal ni kaber to gitim funding e yo moro manyalo miyo community yudo pi oko mar aora kata oko mar nam, mondo mi nyithindo matindo kata jamni nyalo yudo points mag pi magitiyo godo oko mar aora kata oko mar nam, mondo mi conflict ni bedi. Aya, adwa ni Mark paro no rikanyo. Na water wells kata points mag pi manyalo konyo kaka community mondo kik wadhi e pi. Waduogo mondo mi warang chenro mopogore opogore kaka bende inyalo chwal kony ma kamagi bende ne jopiny kowuok kuom sirikal mar county kod mano bende mamalo kinde mabiro. Mano wauloso kanyo kod Francis Orao, mano jakom mar Beach Unit ma Sangorota, wantiere kode kanyo achiel kachiel. Wadani mondo mi wabede kod winjo mondi kakoro sani wantiere karka. Lweny e kinde le kod dhano en ang'o, oa kanye e kinde gi duto. Mai kuma koro wakele japuonj mowuok e mbalariany ma Maseno ma wantiere godo kinyi ma kawuono, mano ka warango kacha japuonj Johnson Apuko. Inyalo mana miyowa mana ler matin kwa lose wi lwenje ma kamagi, lwenje mag le kod dhano gi akanye to en tiende ang'o ka warangi adhi kuom studio ma Kisumu. Japuonj, keto ne ler. Erokamano ne Ramogi TV kuom thuolo mondo awach nonro matin mar gima timore. Mokwongo kapok adhi gik mang'eny, tadwa miyo tiend weche ang'wen. Tiend weche ang'wen gi gin gi connection e gima timore kate. Koro mokwongo, ji mang'eny wacho tiende environment ni en aluora, to mano koka an taneno ni keto nonro neno en aluora no orem. Gimomiyo orem nikech iparo ni en mana oko mar dhano kata mar rao kata mar plant. Koro mano miyo tiend wachno or definition mar wachno ero bedo morem. To bedo morem nikech okiketo tiende, okiketo migepe mamiyo obedo environment. Migepe mag environment bedo e yor siasa. Achiel kuom gi en siasa miluongo ni political aspect. Political aspect ni en ni koro joma jotend siasa nyalo chiwo fund
to bende ginyalo pogo, to bende ginyalo rito environment nero. Mano mokwongo. Mar ariyo mar environment monego bed ni wang'eyo en iluongo ni biophysical aspect. Matiende ni ng'iyo yien, ting'iyo lo, ting'iyo pi, to ing'iyo kata gode. Mago gik ma kobedo ka nitie chandruok to kelo problem anyuola gin alwora ma dhano dake. Mar adek en social aspect. Social aspect ni bende nyaka wang'iye nikech mano ema kelo divorce, gik moko machalo weruok gini, nyithindo mawuotho e street gi ka social aspect obedo marach. Mar ang'wen en odhi bedo mwandu ma wanyalo luongo ni economy mar piny. Economy mar piny kobedo marach to en alwora mar dhano be bedo marach. Koro kwae mano to wadhiye gimiluongo ni laro gimoro. Ularo gimoro achiel, unyalo laro pi, to pigni kindu ji ariyogi udwaro pigni. Kendo unyalo laro lum, kindu ji ariyogi ularo kama unyalo kwaye dhok. Unyalo laro lo, kendo kuondgigi unyalo laro, un jomo odepend e lobni. Koro mano miluongo ni conflict, gimiluongo ni lero. To lero bede e kind ji ma laro gimoro achiel. Adwaro gini tidwaro gini. Koro mano miyo ji lero, mano ema kelo ni gimiluongo ni human eco-conflict, nikech ularo gimoro achiel. To wachak wadhiye gimoro miluongo ni insecurity. Insecurity tiende niya, kamidake ok in safe, ok in gadieri ni gimoro dhi timore. To kamidake bionge gi nyalo minyalo dwarogo chiemo, kendo chiemo no bedo mari, kendo ineno kokichame samidware. Koro mano ema kelo gimiluongo ni insecurity, momiyo le bedo maiye. Kosebedo conflict to gi insecurity no, tiyudo ka conflict to gi insecurity no kelo ich wang'. Koro isi ko wanga wanga. Mano miyo neno ka le owuok e nam, ka owuok e nam kata oche, ka gikayo ji, nikech environment margi ok koro ginyal predict. Koro environment mokethore ma koro weche tek. To ka ng'ato wacho ka ularo gimoro, to ibiro yudo ka sama ulero no nitie ich wang' bede, to miero bede mang'eny. Koro gigi kosebedo kamano, to iyudo ka koro environment okethore, koro kelo miero, kelo ich wang', kelo dhaw. Kato ojako lide gimoro ma ok ang'e kata obiro dwaro ni ka gigo osebedo mang'eny ahinya. To koro wadhiye gimoro miluongo ni disaster, ma koro en tulo mowuok. To disaster ni en mana gimiwacho niya, ka piny mangima ka gimoro idwa luong ni disaster, to nyaka affect population mar percentage achiel kata moingo mano. Kata onyalo bedo niya, ji 100 kata ji 100 to gi moingo 100 otho. Koro iluonge ni disaster. To kiluonge ni disaster, to nyaka bede niya, jatend piny ma en president declare ni koro gino onego luonge ni en tulo, en ma disaster. Koro mano ema temo wacho ni joturwa ni magi gik machendo. To gima chendo en ni moko to biro dhi e nyime, but waketho anyuola. Ero kamano ahinya. Waketho kuonde mwadakie. Erokamano ahinya japuonj. Ilere yo moro makare ahinya. Gigo monego bed ni timore kacha. Koro sani wantiere kod jal makedo ne ratiro mar le, mano bende bedo kar kacha. Kowacho ni kacha ka en wildlife ecologist, tiende nang'o? E gigi duto bende ka entiere kar ka. Nitiere lokruok mar kor lwasi, Tobias. Ka irango kor lwasi kama gintiere kar kacha, kaachiel koda ka medruok mar kwan mag dhano kama gidake, kata human population. Ere kaka magi bende medo nyayo lwenje kinde machalo kama. To in kaka korka kori, iwinjo lwenje e kinda le mag bungu kod dhano e yo machalo nade? Miwa in kaka iwinje? Kamano eko. Mokwongo Cleophas an gi nyinga kaka iwacho, Tobias Odacha.
An wo asego Kanyada. Ai dho nam. Dala odhi odak e dho nam. Ma puothe odhi nyaka e nam. Koro We're only beach plot. Unde jok mani beach. Wantie beach. Kabisa. Ma amor kaneno the presenter moro no, beach management unit member. Dalo okawre gi Angalo Beach gi Kananga Beach, mano Homa Bay town. Koro chakre tin nachako experience weche legi. To ng'enyne nok gin e yo maber. Nikech beni tin ne ok oyudo thuolo mar kaka dhi ni koro wadhi Ruma chako winjo mana wachne bang'e ka koro yudo ni ondiek obiro omako diek, onego diek e abila, kwach onego jamni abila kanyo, rao jamonjo puothewa sana. To ndalo cha ne bet ong'eny matin, lakini kalure kaka dhano bomedore kasto gi dwar be gima piny luo be seche moko notimre ga ahinya ga. Tinde bet pok abet kanene ahinya. Koro tinde legi bet gidok piny. Ng'eny ji odhiro gi ma gidok mana ei bunge be tin, kech beni ji be kaka ji godala, lo tin, koro yudo ka le mang'eny odok mana nitie pak kwa chacha. Lakini e Kenya le mang'eny odak oko. Wanyalo paro ni le yudre mana ei pak kuonde ma gintie ka, lakini yudo ka more than atamalo 70 mar le odak oko kuma dhano ntiegi. Kech yudo ka pak ka ng'eny gi ntie kuonde ma ok gin potential ahinya, yudo ka ok gin kuonde ma ng'ich ahinya. Koro bini jamni gi gimbe gin modwaro lum ma mantie gi nutrients maber. Koro yudo ka ng'eny gi prefer ga dak oko koni kuonde ma kata kiyudo ka kata achni gimoro ka rao sana nikech iyudo ka rao e le ma wan kaka joluo modak e dho nam ntie lwenje ahinya kind joluo gi rao gi kata nyang'. Gima kelo ywaruok ahinya gi rao en mokwongo, rao en le maduong', ochiemo mang'eny. Otieno achiel kendo nyalo chamo karibu kilo 70 kama, 50 nyaka 70. To yes, en le ma ng'eny dak e pi, lakini ok ni oyue e pi ka rech. Onyalo mana onimo, onyalo bet dakika 5 kama, ka konimo ma okogine, okokaw muya, kasto owuok oko kogine mondo kaw muya. Koro ng'eny to budhe pi, lakini chiemo to chiemo oko. Koro yudo ka nam sani oidho, nam owuok oko ahinya. Makata wan samba mang'eny mane wapidhe alot, chon wan gi samba mane olemo, ne ng'eny ahinya dho nam. Alode gini kamae, kata nduma ne ng'eny. Lakini yudo kaka nam owuok, kata kuonde go tinde ok opure. Koro yudo ka rao kowuok otieno, kech yudo ka lum saka gini ka ok ohero ahinya, udeno manye kaka oduma gini. Koro yudo kobro wuotho kata kilomita 8 ei kuma dhano odake komanyo gima docham. To kae kumiyudo ka koro ombo dhiang' odonje puothe. To bine mokwongo ka nitie moko mano pidhe no ma seche moko ohero, mage mobro chako go koidho malo igini. Koro le to kaka wanja kaka jokristo, Nyasaye nochweyowa, nokwongo chweyo le, kasto chweyo dhano. Oketowa ni omiwa dominion, akia ne nyalo pako dominion nang'o gi dholuo over legi, onego bed ni waritogi. Koro gimbe gimanyo mana kaka digicham. To lakini gimonego wang'e kaka sirikal, kaka KWS moket kaka custodians mek le, ni yes, legi manyo chiemo, lakini dhano be manyo kaka gimbe dang' gikonyre. Ok onego bed ni wawach ni ni ka le, ni oyiene le mondo cham gik ma ng'ato ogole luya ka pidho. Mano ok oyie. Koro wacho ni kinde gi duto nitiere gigo ma le dwaro
to samoro ok giyudgi miyo giwuok oko mondo mi girakre kata ka gimanyo to girakore koro kod dhano. Nitie jogo moloko ring le ma kamagi bende chiemo. Ng'ato wacho ni koro ka oyudo rao kumoro, ka rao donjo e puothe, odhi oyang'e, kata kosenege to giyang'e kendo gipog ring'o kama opogore opogore. Rakruok kind dhano kod le onego bed ni ochopo kanye, nikech koro sani bende ang' waneno kata kanyo bende gima jaod bura ma Nyakach nowacho kotenore kod monj ma kamago mosene gwenge ma Nyakach. To kata kapok wayudo mano, rakruok ma kama odonjo kanye, to jopiny onego bed ni obed kod ng'eyo ni rakruok ma kamagi nyalo kelo chiedh nade magi ponono ka girakore kod legi. Koro rakruok to nitie kendo kaka onyalo keto ma koro ni rakruok gi onge to tek. En rakruok mosebet higni mang'eny kendo gima onyalo timo en mana manyo yore mek duoko gi piny. Koro mokwongo anyalo dwaro na kony jothurwa ni ok ber, ok oningore kaka wan kaka dhano, ok oyie ni mondo ikaw chike lweti kata kopo ni yes nitie rakruok gi legi, ok oyie ni ikaw chike lweti ni koro iwuok ni idhi nego raoni. Kech mokwongo gimitimo mokwongo kiwuok ni idhi nego gi, in owuon iketo ngimani at risk. Kech yes en rao kata lee moko kata kwach ginegi inyalo paro ni iikri mokwongo ka dhano, of course riek to wariek moingo gi, lakini legi kata rao ok inyal yombe gi ng'wech. Inyalo dhi ni dhi nege to wuok ni en monegi. To beni kopo ni lee seche moko biro chamo chiembi ama lee ohinyo ng'ato, gimokwongo monego bed ni ng'ato timo, omanyo KWS office moro amora mantie machiegni kode i-report. To bende gikonyo ji nikech kata kisego report ang' wane ote moko madonjo kar kae mabedo osebedo kasegi ni weche mag compensation gi bende ok tim gi yo moro makare. Konyo to gikonyo en mana ni ambie ni KWS en parastatal mar sirikal. Tijgi moko en kuom choko pesa ka ji odhi visit ginegi. Kasto koro ka ng'ato osereport irgi, gikawo kesni gitero to the county conservation and county management and county wildlife conservation and management committee. Jogi ema koro compile cases gite, kasto gibiro tere for human wildlife compensation. Koro gimomiyo seche moko KWS budho ga ahinya, pesa ma KWS yudo dhiga mana nyaka e Ministry of Tourism. Koro yudo ka gimbe an gi kwayo kendo ma pesa ni koro thuolo mokaw thuolo mang'eny ahinya. Wanyalo yudo thuolo bende ka wayudo gi jo KWS ang' gimiyo wane ler mathoth kaka gimbe giriembo tijegi mopogore opogore kama gintiere. Kata kamano to biasa ng'ina mondo adhi e kaunti ma Kisumu mondo mi warangane chenro machielo bende ka wadhi nyime ka wantie kanyo kod wendo e kaunti ma Kisumu. Wadani mondo mi watudre achiel ka achiel koda ka Francis Orao. Francis Orao in kaka jakom mar beach unit ma Sangorota, lwenje ma kamagi osenegi e gweng'i kendo kanyo bende mane machiegni mona yudo e gwengewa ma Kaluo kama ne rao bende onege nyathi moro. Koro nyaka sani lweny ma kamagi gia kanye, en jal ma ntiere kanyo, legi chopo e yo machalo nade ma gichop machiegni kod oganda, to un usetemo kar nyaluo e yo machalo nade mondo mi kik giwuog oko kendo kata mondo mi kik girakre kod chambu mupidho kata mondo mi gihinyu. Yes, Francis Orao. Yes. Erokamano studio. Aparo ni sida ma kelo tabu ni en kaka winjo jalony no wacho, nam obiro mitas mang'eny koa kuma ne entie kodonje kor mier. Mano sababu achiel momiyo sani wan gi a lot of conflict between rao to gi dhano. Kama ne ji odake sani koro lokore nam. And thoth jomodak e alwora mar nam onge gi alternative lands madang' gole ni koro pi odonjo kare kanyo odaro dhiye. Koro chunogi ni nyaka gidag machiegni gi kama rao bende nitie. Rao bende neno ni kanyo koro nam onego dhano wene. To mano be ok yot nikech dhano ma ni be onge gi kama odwa dhiye kendo kopogore gi lowo ma entiere ni. Koro ma kelo sida. Mar ariyo, wan gi kethruok mar alwora.
chon ne nitiere togo gi saka gik mang'eny mane nie tie nam mane rao chamo ma ka piny ru to dok adok e pi. E seche ma wan godo gigi onge gitin, and gitin ok ginyal romo rao nikech waneno ka namba mag rao, kwan mag repe omedore kabisa e nam kata e aore. Iyudo ka repe wuotho in a group of 10, 20, 15, 5 katin. Koro ma namba mar repe oingo kata mana kwan alwora mag chiembgi ma ginyalo chamo. Koro nitie soteje chiemb rao mamiyo koro rao encroach ma rao ae nam nyaka kilometers away from the shore. Ma repe mang'eny ma hinyo jowa hinyo gi e mier, ok hinygi e nam kata e tie nam. Gibiro mana e mier ema gikae ji kendo ema gihinyo ji. Francis, mogik ni nobiro e gweng' koso ne nitiere mana e tie nam ka kama iwacho ni togo nitie gi saka kama onego bed ni ochieme? Mogik mane koro nomonjo japuonjre ni ne omonje e mier koso ne mana e tie nam ka? Ma recent case mapok oiki ni, nyathini ne oa dala kodhi tero dhiang' modho e aora mabut dala kabisa. Koro sama dhok osemodho, koro en bo dok mondo mi ochuo pi gi lwete kama omodhi kaka dhano mondo koduogo gidok dala. Sama notimo mano ema rao kare oa kocha, rao mane nigi nyathi ong'ado ang'ada aora direct very fast to omake amaka tie aora ka moringo dhi kode ma ok oywak kata onge kata onene mana ka koro rao ting'e malo, koro rao kae, but finally no dhi adhiya kamano mano tho. Koro gini noyude e dho pi ka notero dhiak modho. Mane iwinjo kowach kanyo ni wan gi conflict nikech aora gi nyaka watigo to le bende odak e aora. Koro mae makelo conflict nikech waonge gi alternative kama wanyalo dhiye mondo wayude pi. En aora, en nam kende. Erokamano ahinya Francis. Kapok aweyi kendo kapok adhi ir japuonj mantiere kod studio kanyo ma Kisumu. E gwenge ma Sangorota nitiere kacha chak inyalo rango. E kinde malach iwacho ni nam bende duogo, nam ochomo kama koro. Mano kapod an ir Francis Odao, kendo ka nitiere chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Kiwacho ni nam bende koro duogo kendo oganda bende medore. Medruok mag oganda modak e alwora mag Sangorota. Inya chako kata malo ka irango gwenge mawuok Kong'ow kanyo kiridori piny kanyo ka ikalo Burbala kanyo kiluwo mana tie nam, ichomo piny kata kichomo yo Nyadina kata kikalo gwenge ma Sangorota, kuonde go duto kirango gi yo moro makare. Gigo mosebedo kacha ka timore. Dibed ni en dhano ema kwan gi medore to nam bende duogo machiegni ahinya kod oganda manyalo miyo ngima gi bedo kama tek? Erokamano studio. Kwan mag dhano medore, yes. To nam be koro duogo momayo jowa lope mane mag gi mochako lokore nam. Koro nam osudore machiegni gi ji. To kwan mag ji bende omedore. Mano is also a fact ma ok anyal deny. Ma kendo mae ma koro kelo scramble. Ji onge lo pi bende chako biro e mier kuonde mane ok ne nam chon. Koro ma bende kelo sida ka. Erokamano ahinya Francis Orao, kendo iwacho ni chenro ma kawuono wayudo thuolo mar ng'eyo gigo mantiere kacha mopogore opogore. E tipo maponono bende isebedo kineno kanyakoro moke jwang', nitie le mopogore opogore. Nitiere jogo ma bende nigi sigana gi wadhi neno gi kawuono, wadhi neno kacha jogo ma okawo. Iwacho ni rao nitiere kar kacha, nyang' nitie jok ma nyakech osebuogo, nitiere jok ma nyang' bende osemako tiendegi. Wadhi neno bende chenro mabiro bang' kosekawo yweyo. Waduogo mondo mi warange ni timbe dhano ere kaka osemedo nyayo le, lweny e kind le kod dhano giwegi kinde ma gintiere kar kacha. Koro wakawo yweyo masani ka waduogo kod ote misebedo kiorono e mbui mogo mag Facebook achiel kod SMS. Okinyi ma kawuono twak tielo mar ariyo wabiro nyaka e county kama intiere kar kacha. County Homa Bay, dho wath Homa Bay kacha cha owacho yo machalo nade. Wantiere gi wuoda Sego Kanyadaka, ang' ukonwa nie tie nam kacha cha ginto gidak e yo machalo nade. Iwacho ni le gi bende moji mopogore opogore. Joseme nigi le mopogore.
jogo mantiere gwenge ma Kajulu, Nyatingli, kuonde mopogore opogore, ong'eche nyalo bedo kata ni theko. Jogo man seme, ondiek otoyo nyalo bedo ni monjo chamo nyaka jamni. Jogo be nyalo bedo ni kwacho moro ma puno koro gweng' kanyo. Ento chalo nade mondo mi oganda biro dak kod kwe. To US en mane? Wakawiyo mas bakoromo wantiere kapodi oduogo bang' wiyo makosa. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Iwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Haki no mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba ta getinya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Na erarochi. Ombogo tabwatire baka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Ukitaka kupata wimbo wa moyo wangu kama Sikiza Tune Yako, bonyeza *811 *406# na usisahau ya kwamba Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii. Kora mogo jongo seko yue wasedugo karka wantiere karka bijo sigana wuo kone mpogore. Sani koro wasoma ne ote mantiere kacha SMS line wenaria deka uchiel nono chak oro gi sani wantiere karka. Kaya wacho kanyo nitie jogo makoro bende sani oro ote. Nyakora moge juang waore ote kotenre kod twak montiere kod okinyi makawuono to adhi somo gi achiel kachiel ka wantiere karka. SMS line aria dek auchiel nono. Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere kacha Ramogi TV. Miwapachi sani wasoma ne mago moa e Facebook mar Ramogi TV. Mano ka gin kanya achiel mantiere karka Minzonia wacho ni an aseneno kaka rao monjo ji. Nonego nyathi owadwa malit e dho nam Kiwa Island. Wacho ni nong'ado iye ma ombich ne opukore oko. Ne ogamo nyathino e dho nam kogoyo abal. Pod lit na nyaka sani. Musa inya Minzonia kuom mano mane oyudo wuod owadu. Kata kamano bende mane twak moloso odiochieng' makawuono lweny e kind le kod mago bende mag dhano. Lweny e kind le kod dhano inyalo tiegi yo machalo nade. Kamachielo Victoria Waves wacho ni akoni gima ne rao timona kano kabonyo kadhi omo nyako. Victoria Waves okikonwa ang'o mano timi kidhi omo nyako. Aya olela wacho ni agoni mbaka kaka mwanda ne omonja kadhi ong'ora chesa. Wacho ni mano doko nduru. Mago bele kinde mago lwenje kin le kod dhano. Olela erokamano kuom ote mari. Linet Omondi wacho ni ong'eche be obaro wi wandasi. Wach malich ahinya. E gweng' mane Linet miwane kama ong'eche ma kama gibede ntiere. Wang'e mana mantiere gwenge ma Kajulu. Ng'eni alwora korgi Sharon Ong'ao. Akiara ng'okonwa. Chimoro ni gwamany no timno interview. Okonwa kaka ong'eche thagogi. Kindu be koso Kajulu Kisumu.
William Somondi, KWS will respond in good time to help curb human-animal conflicts. Because of the coexistence nature. Wote oketo karkanyo. Chak, kamachielo, Winston Osen, wacho ni arito twak, ero twak koro sechopo. Arito twak gi leo, mondo wawinj maler. Le mag bunge osemonjo ji mathoth. Ero kamano Winston, wantiere karkae, med miyo wa ote mari. Oga Collins, wacho ni thurwa seme kandiga. Wacho ni mogo tong kod rarieda. E biches maga Nyamarwaka koda Ralayo, wacho ni nyang osenego ji mathoth kabisa. Chandruok maduong' nitiere ka wildlife. Wacho ni ok gideo ngima ji. Mar ariyo, compensation bende budho mokalo. Magi onego rangi mautegno. Oga Collins, erokamano ahinya. Eric Okeo Kizito, wacho ni thurwa kano kabonyo. Aseneno gi wang'a jok marao nego. Moro rao nonyono e chuodho modunyo sidang'. Moro bende rao nomuko apum kabang'e. Ero, wacho kanyo ni ero. Wach malich ahinya. Eric Okeo Kizito. Iselero kanyo gik mopogore opogore motimore e kaunti ma Kisumu. Bende wacho ni gweng' ma Kabonyo bende nitie mosebedo kata ka timore. SMS kanyo wacho nade bende nyakwara moge jwang'. Wantiere SMS en 23600. Iwacho kanyo ni weche ma otenore kod rito alwora bende nitiere karkae. Nitiere ote ma koro dano akale achiel kachiel. Geoffrey Nyawara wacho ni nochenro ka nitiere Buruburu Nairobi. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni Joseme kod Ondiego Toyo. Wacho ni gidhidro. Ero. Magi to koro mopogore. Wacho kanyo ni gichamore Otoyo chamogi to gin bende gintiere karkacha. To koro en gimarach. Wacho ni en mana macho kwa macho. Mano wacho kanyo. Frederick Nyanduk wacho ni awinji makare Cleophas. My Frederick Nyandusi wacho ni Frederick Nyandusi nyakwara nyimbele mara gaina. Wacho ni Nikolok ka ntiendhio. Wacho ni insecurity to rach sana. But rao okber gingimawa. Erokamano ahinya. Kamachielo kanyo okonwa ni nitiere chenro kendo luwayo makare e gwenge ma opogore opogore. Wadani walu magi bende mantiere mbui magwa maga Facebook. Monica Osea wacho ni ong'eche biro nyaka e dhoudi yawa. Gichamo nyaka cham mawamori e dhot nyaka chkoni konywa uru. Erokamano ahinya. Kama onti kanyo Elvis Onyango Owaga onger otamowa pidho cham alego usonga kae kamoro ni Nyakongo. Ote ochopo karkae. Wada manarango kamachielo bende ni untu neno gi yo machalo nade. Wan gi welo adek. Studio ma Kisumu gin ariyo, mano japuonj Johnson Apuko kachiel koda ka Francis Orao. Studio ma Nairobi wantie kod Tobias bende wantie ka Odhacha. Ang' okonwa ni kuom ote go duto mage momaki. Koro sani yie nonyakona moge jwang' mondo mi wadhi achiel kachiel e county Homa Bay. E county Homa Bay ada tuda kod Alia Beach. Alia Beach nitie kadho wath moro Homa Bay ka. Okonwa ni nyaka sani jo Homa Bay to wacho nade. Obagno mana twak kacha yo makare. Penjo mora mora ka nitiere godo to penj jo kanyo mantiere beach kama nitiere kanyo kata kadho wath kama nitiere karkacha. Koro sana ture kod Alia Beach. Alia Beach oyawre. Homa Bay kacha chiewo yo machalo nade to chal mar wach en mane kotene kod twak ma wan godo odiochiengni ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Wachiwo makare e county ma Homa Bay kaendi. Mana kaka inyalo neno wantiere dho wath mapaya mantiere e boma ma Homa Bay kaendi. Twak mara mwadhigo nyime okinyi ma kawuono e Ramogi TV kwang'iyo lwenje mosebedo e kind le ahinya to le modak e pi kaachiel kod dhano. Cleophas inyalo paro ni Homa Bay County kaendi nitie kod dho wedhe mathoth kabisa kendo en achiel kuom counties go eko kaluo kaendi ma ng'uro osebedo kawuok e mapek ahinya kawuok kuom jolupo kaachiel kod jogo matimo chenro mopogore opogore e dho wedhe mopogore Homa Bay kaendi kaachiel kod aoche mopogore ma bende le machalo nyang' odake. Kendo Homa Bay kaendi wasebedo kwa kelo ripode mathoth ahinya kaluwore kod kwand jolupo mathoth ma yudo masira e nam ka yudo ka ahinya to e kar chung bura ma Suba North, Suba South kaachiel kod
Homa Bay sub county kod kar chund bura ma Karachuonyo wasenene masiche mathoth ahinya ma ikelo kod lee modak e pi ka jolupo mathoth mokalo waseyudo ripodgi ka rao monjogi kendo nitie ma kwan mathoth ahinya ma rao osenego e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo e nam ka bende nyang' be osebedo ka monjo ji ahinya to aora Kuja kaachiel kod aoche mamoko kod dhowedhe mopogore opogore ma bende nyang' osebedo ka kele masira ne jogo eko ma odhi e chenro mag lupo kaachiel kod jogo madhi nyime kod chenro mapile e dhowedhe kamoting'o jogo maluoko kaachiel kod jogo matimo chenro mag pur machine kod kuonde mopogore opogore ma sani koro gidhi e nyime. Homa Bay kaendi Cleophas an kaachiel kod jakom dhowedhe ma Suba South William Onditi ma en achiel kuom jokombe mag dhowedhe kaunti kaendi mosebedo ka chiwo ne jofwamb weche ripode mathoth ahinya mag jolupo mage kaachiel kod jogo eko madhi kod chenro mopogore opogore e dhowedhe ma Suba South ma osewito ngimagi kaluwore kod monj mag lee modak e pi kamoting'o nyang' kod rao kaachiel kod bende kwan mathoth mokalo mag jogo eko moseyudo hinyruok kaluwore kod monj ma itimone kod lee modak e pi. Bende gisebedo ka gigolo ywak margi ni ripode mag jogegi ma ihinyo kaachiel kod mago maeko ma imonjo kod repe kaachiel kod nyang' modak e pi gisebedo ka gichiwo ng'ur margi ne migawo mochung'ne rito lee mag bunge KWS mondo ong'e kaka inyalo kony e duoko piny masiche ma kamago kata mondo omi tim chudo makende ne jogo eko ma jogegi lee modak e pi onego kata jogo eko ma oyudo hinyruok kaluwore kod monj mag lee modak e pi to gisebedo ka ging'ur ni thothne pok iyudo ka migawo mar Kenya KWS osebedo ka chwalo kony mowinjore ne jogo eko ma rao kata nyang' ohinyo e pi kaachiel kod bende kawo ting' mar thiedho jogo eko mowuok kod hinyruok bang' ka osetim monj ma kamano. Achiel kachiel an ka kod jakom dhowedhe ma Suba South William Onditi ma bende ong'ere gi nying ni Farao ibiro ng'iso ni in achiel kuom jokombe mag dhowedhe Homa Bay kaunti kaendi mosebedo ka chiwo ng'ur margi kaluwore kod monj mag repe kendo anyalo paro ni ok nyal kawo dwe achiel kapok itudri kodwa kaluwore kod monj mowuok e thoth dhowedhe mantie Suba South mikelo kod repe kaachiel kod lee modake lee machalo nyang' mantie pi. Ok ang'e ni un kaka jolupo mantiere dhowedhe ma koni endi ere kaka usebedo ka udak kata usebedo ka ugwenyoru kod lee manie pi gi sama udhi nyime kod chenro magu mag pile mag nam usebedo kutimo e dhowedhe mopogore Homa Bay kaunti kaendi. Erokamano ahinya Ali ne Ramogi an William Onditi ma ong'ere ni Farao Pologo ma Nebukadneza an jakom mar dhowedhe e Suba South Sub County kendo sani to an e ofis mar Governor Gladys Wanga kaka jatud weche mag lupo kod ofis mar County Government ma Homa Bay. Wachno ok en wach mawendo kuomwa kaka jolupo kendo wasebedo gi ywak mathoth ahinya emomiyo ripode wasebedo kwachiwo mang'eny ahinya mondo nyakalondo mar Ramogi omeny ne piny kaka chandruok ma jolupo nitie godo e kindgi kod lee modak e pi. Lee mag nam machalo rao kod nyang' osehinyo jowa mathoth. Ji mang'eny osewito ngimagi, ji mang'eny ohinyore kendo gidong' ka gin gi ng'ol ma ok ginyal tiyo tijegi mapile kaka ne gitimo. Nyadi mang'eny gin masirni mabiro kuom jowa modhi mana omo pi e nam kata joma nie weche mag lupo. Kaka Suba South osebedo kod chandruok mang'eny ahinya. Nitie ng'at ma rao nonego e dho wath miluongo ni Rasira, rao nokayo mong'ado iye ariyo en notho, chudo mare pok oyudi kuom sirkal. Kanyo sekretari mar Rasira ne rao nokayo bade modong' gi ng'ol nyaka kawuono kata kinene ok onyal timo gigene e yo mowinjore nikech alama ma entiere godo manoyudo e wi dongo. Nyandiwa Beach rao nokayo nyathi ma ja klas 12 kosetuomo pi wuotho kendo rao nolawe gi kang'eye manomake nokaye monege nyathi manyako. Mano report mantiere obi mar Kenya Wildlife ma Homa Bay ka. Nitie jaduong' Ruri Wayoga rao nokayo nyathine kodhi omo pi mana godhiambo e dho nam kamiluongo ni Kapaka Nyandiwa. Mago duto te nitie. Cases machalo kamago nyocha e kara onego jalupo moro Ro Beach e Kaksingre ma bende nchanwa iko mana ne shida achiel moro mar chandruok e kind jolupo gi weche mag lee mag bungu. Mano en shida mang'eny ahinya kata mana e dhowedhe ma Mbita e sub county ma Suba North. Gitimore mathoth
kata mana sani nyiche karau nego ng'ato do karachuonyo mano nchane rao nego alum bich karachuonyo ka rao senege ng'ato ging'eny saidi ma an gi list marabora ma kopono chiu to okinyala mini ni mago gin gik ma le manie nam kae motimo omiyo wan gi chandruok ahinya kaka jolupo kaka wagwenyore kod le modak e pige ma KWF nyaka wuogie gi kod chenro moro ma ginyalo ng'iyo kaka gikonyo ji kata ka en mana yor chielo kuonde minyalo tuomie pi e dho wedhe kuonde mobedo designated ni mano en kar tuomo pi to chiele gi sing'enge ma kata ka nyathi odhi tuomo pi to tuomo ma ok obed gi luoro ni gimoro wuok e nam kacha kabiro hinye. To bende sani rewe mantie sani gin rewe mosechecho kabisa nikech en rao ma ok nyal buok katete mang'o ok onyal buok. Nyicha omera moro nopuro watermelon machiegni gi dho nam alum na miye toch maduong' monyalo menyo go rao gotieno to nokona ni tojno ema nomiye sida nikech kanomenyo rao to rewe go biro kochome tir ma ok gidog chien kata matin kendo koro dhano luore tie nam kabisa nikech gin rewe ma wang'e tek mok gin rewe machon gin rao ma kata kogo lisasi to kuma lisasi wuok ne ma gichomo ok wang'eyo chandruok mosebedo kata ka gibedo trend kendo chiwo ranyisi kod jolupo ma osewito ngima kata mago mosehiny kaluwore kod monj mag repe sama gidhi nyime kod chenro mag lupe nam. Bende migawo mar KWF osebedo ka wacho ni nitiere samoro ma jolupo ema dhi kinyo rao kama gintiere kata kama ginyuole ma ikano nyithindgi tiyudo ka jolupo dhi chike gogo mar sama gidhi nyime kod chenro mag lupo. Dipo ni maendi bende achiel kuom gigo eko mosemiyo jogo eko ma jolupo ma imonjo kod repe medo nikech gidonjo kuonde ma repe gi eki okano nyithindgi kata kuonde go eko ma owe mondo gikwaye to jolupo bende donjore ka gidhi nyime kod chenro mag lupo. Adier mar wachni ni kanye. Erokamano ahinya Ali, mano ok wanyal wacho ni en miriambo nikech rao en gima wuotho to kendo samoro kako nime bwo pino inyalo yudo ka ikalo kama ne ok inene sama idhi nam to kiduogo ikalo kokipoko por kendo osetuomo yienyo loki to sasa mara osetuomo gimoro ohakikisha ni gino ketho kendo udunye matindo tindo mane mosekelo chandruok ma yie mora mara otuomo nyaka bed kod incident mar tho kata mar hinyo ng'ato. Beaches magu kaka Suba South anyalo paro kaka wasebedo kwa report incidences mathoth kabisa anyate kar chung bura ma Suba South ma bende telo ne kaka jakoma Suba South kono endo to waseneno ka family ma samoro joge gi rao nego e pi osebedo ka golo ywak margi ni kata gite report gi ne migawo mar sirikal to kaw muda mang'eny kabisa mondo tim chudo makende ne jogo e kumodong' banka wede gi mano dhi menye nam ngima gi donge nam kaloro kod monj mag nam okageni kaka telo mar the county mama be kandi bendo kaw kang mar wuotho ir migepe mag sirikal mondo kony family ma wede ge odo chando kata mago mohiny kalore kod monj metimo e nam sama gin e chenro mage mapile. En adier kendo wasebedo ka wawuothe officers wa makagi ma nyadi mang'eny nyisowa ni budget mar wildlife pod ok owuok oko mondo mi okony jowago to kata mana sani ji mang'eny ni piny marao ohinyo manyang'o ohinyo to ok ginyal yudo kaka gikonyore to wasikwa wuothi officers gi tiwacho ni pesa pok owuok ne nitie ne ginyisowa ni chudo mogik notim 2014 ni mane kama notiekie chudo mag joma nohinyore chien kanyo ero to tok mano dhano osebedo gi shida manyaka sani en rao hinyi to en wuoth midhi e ofis kanyo barupe mitero kelma to kiseloso gima gibede file kuro onge chudo mosedhi maber e Homa Bay County ka sani e weche mag chandruok ma le mag nam kelo. Ere kaka inyalo dwoki kaka in achiel kuom jogene jolupo magi osebedo ka timo chenro mag lupo pile to ka be e kama repe gi odake jolupo ok nyalo we lupo nikech repe manie pi. Ere yo makar minyalo neno ka inyalo duogo chien monj ma kinde ka kinde mosebedo ka yoko jolupo ka achiel kod jogo eko matimo chenro mopogore mago maluok e dho nam madhi tumo pi e dho nam ka achiel kod le modak e pi. Ere kaka inyalo duok chien monj ma kinde ka kinde mondo kwan jogo eko ma repe gi nego kata kwan jogo eko mayudo hinyruok kaluwore kod monj gi eki odog chien e dho wedhe te mantiere kaunti ma Homa Bay kandi. Namba achiel ni osebiro kaluwore kod oro mosebedo mang'eny. Oro osebedo ma kata bunge mana nie tie nam mane rao nyalo ponde mago rumo te to nitie moko motim gi dhano kaka sani
tie nam no ji okawo jomoko ng'iewo tie nam motieko te maonge kama rao nyalo wuok kata ka kwaye. Chon ne nitie chik mar 100 meters. 100 meters no kanyo ne dong kama le nyalo kwaye. To sani kuond go chiel ma sing'enge opong'o dho nam kama onge kaka rao nyalo wuotho mondo mi odhi ochiem e tok sing'enge. Mano kelo karao ne ni sani to neno mani ni tipo modhi ywe kendo mano ema miyo gitimo chandruok maduong' kata ne gik mopidhi machiegni gi dho nam nikech kuond mane gichiemo okethi, kuond mane ginyalo riere gibayo bende koro onge. Koro jalupo nie modong'e ma gikedogo ma jalupo kore molokore bungu marao ywe tiende. Wach mari mogik kwatieko ne jolupo mantiere dho wedhe ma Homa Bay kaendi kaachiel kod jogo ma samoro yuto margi bende otenore kod nam to gin jolupo to bende gineno chandruok sama gidhi e nam kaluwore kod monj mosebedo kama kinde mikelo kod nyang' kod repe modak e pi. Sani nyaka jowa bed vigilant kabisa ka gidhi e nam. Nyaka ging'i ni ging'iyo kuonde ma rewe nitie mondo gihe pi nikech repe osebedo ka ok yud chiemo maber kendo sani koro gibedo mager ma koro dhano ema gidwa ni gicham. Omiyo sani ngimani ichako rito in owuon. Anyalo nyiso jolupo ni kapok iwuok kibiro yie ng'i ni tang'o matimore e bathi koni gi koni. Nikech rao ni mana gi e dho nam kama thany ka to dier nam onge. Ng'i kaka iepo kes kaka kuond machalo Kananga, Ndoro, kuond machalo kaka Lum gini gin kuond ma rao ni oko kanyo nikech kuond go giyudo ka pod nitie gi bunge moko matin tin. Koro kuond mosebedo spotted ni ka rao nitie jalupo obed mabor gi kuonde machalo kamago. Kamano. Cleophas Oluoch, mano ne wan achiel kachiel kod jakom marito dho wedhe te mantiere kar chund bura ma Suba South, William Onditi. Iwinjo kopakore kanyo ni Farao en achiel kuom jakombe mag dho wedhe Homa Bay kaendi mosebedo ka chiwo ripode mathoth ahinya kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma itimo ne jolupo kaachiel kod jogo eko ma bende yuto margi otenore kod chenro ma pile ka pile mitimo e dho wedhe ma Homa Bay kaendi. Iwinjo kotiyo kanyo kokwayo jolupo matiyo kod dho wedhe Homa Bay ka mondo jobed motang' kendo gine ni kuondego eko ma samoro we mondo repe kwaye kik idonjre mar konyo e dwoko piny monjo ma kinde ka kinde ma wathoro neno e dho wedhe ma Homa Bay kaendi ka rao kaachiel kod nyang' monjo kendo nego jolupo kaachiel kod jogo eko ma bende dhi e nam mar yudo chenro magi mapile mondo gikonyre godo e miechgi. Ka ok kamano achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay kaendi aduoke studio mondo nyawadwa Cleophas Oluoch odhi nyime kod twak Ramogi TV e chenro mar Mbako Romo ma kawuono wang'eyo kit monj kaachiel kod lwenje mosebedo e kind le mag pi kaachiel kod oganda mosemedore mokalo e kor gwenge ma pacho kaendi. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya Ali Abich, ripot obiro yo makare, wawinjo twak. Gigo monego bed ni itimo, iwacho kanyo maler ni bedo rao e pi ok demon jolupo chopo e pi kacha. En gimoro ma bende oganda nyaka dhi nyime mana yudo yuto gi mapile ka pile. Kata kamano lwenj e kind le kod dhano nyaka tieki kata nyaka duok piny. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wan gi thuolo moro machuok ahinya to ang' wakao yweyo machielo. Sani wadhi e kaunti ma Kisumu. Japuonj Johnson Apuko ka intiere kaunti ma Kisumu. Wadani mondo mi watudre kodi bende achiel kachiel mondo mi ikonwa ni nyaka sani gik mage maponono ke winjo twak mowuok e kaunti ma Homa Bay nitiere kanyo wechego mag medruok mag kwan oganda, yuto bende nyaka jidhi nyime mondo mi oyud yuto. Pachi mapiyo ewi kaka oganda onego bed ni dak gi le ma kamagi. Moko bende lose weche mag restrictions mag wuoth mag le ma kamae ka wuok e nam kata ka giwuok kuonde motwegie. Magi nyalore koso gin mana kwayo maponono bende osetime kinde mokalo. Japuonj. Japuonj kinyalo winjo wachiel kachiel ka ine kaunti ma Kisumu. Nitiere mano ma bende walose okinyi ma kawuono ka winjo paro mowuok e kaunti ma Homa Bay kama bende wasebedo kacha ka wayudo twak achiel kachiel kokelo kod jafo marwa Ali Abich. Chenro mag gayo le ma kamagi mondo mi gik monja gigo mag dhano oloso kachiel koda ka dhano wuon. Inyalo timgi e yo machalo nade. Medruok mag kwan dhano bende nyalo bedo achiel kuom gigo mamedo nyoro legi kama gintiere koso. Hello. Awinji yo makare japuonj. Inyalo mana dhi nyime. Erokamano kuom penjno. To kalero maber. En ni gima kelo chandruok en ni waketho nam.
nam waketho nikech tut mar nam, koro nam thany thany. To thany thany nikech gik mwaketo, yugi duto mwaketo madhi e nam, lo duto mae piny madhi e nam, to magi en bi nikech en dhano momedore, to gi chenro mar pur miluongo ni soil conservation. Koro miyo ok dhi nyime yo maber. Koro iyudo ka erosion ma oting'o lo dhi e nam, to mano kelo nam mondo obed mathany thany, koro pi duogo kuma dhano odake. To ma timore ok onyal bedo mayot ahinya mar rite, to mana ka dhano ochako chenro miluongo ni soil conservation mondo giritgo kuonde ma gipure, alwora ma gidake, mondo lo mang'eny madhi e nam, mondo chafu mang'eny madhi e nam kik odhi e nam, mondo tut mar nam wa maintain. To ka ok wa maintain tut mar nam, to gi population mamedore ni, to pod wan mana gi yor miluongo ni disaster nikech gigi ok waloso. Mar ariyo, gima miyo le gi wuok oko en ni kano liet to gole mos mos moloyo oko. Koro le gi ka giseyudo ka environment margi magidake mar picha, koro liet ng'enye molo oko, gibiro biro oko moloyo, gibiro biro oko mondo giyud environment man gitie gi ng'ich matin matin, nikech oko gi pi opogore. Pi iluongo ni specific heat. Specific heat mar pi ni malo moloyo gimoro amora mane piny kae, to emomiyo iyudo ka koro le yudo liet. Le koro ok nigi gi yo maber magidago ei pi, koro emomiyo le gi biro oko. Koro gima wanyalo timo maber mondo waduok temperature, waduok liet mar piny, en niya, watem bedo gi yien mang'eny, kwa pidho yien to biro mako carbon dioxide. Gimomiyo carbon dioxide to gi water vapor moa e pi ni, to gi gimiluongo ni nitrogen oxide, gin gik ma musimu ahinya makelo liet. Matiende ni ka liet oa malo e chieng', to moko bedo ka bounce back to the sky. Koro ka gi bounce back, to wan gi carbon dioxide moko bedo captured e it yien. Ok obedo captured e it yien. Wan gi water vapor. Koro temperature bedo malo kabisa. And ka wapidho yien mang'eny koka jopiny, to wabiro reduce global warming. And mano be nyalo miyo le dake environment mare mar pi. Wetland, awinjo ka joma bei moro wuoyo ni ji ong'ado lo, chielo lo. Mano bende conflict kendo kelo miyo le iye wang' mowuok oko. Ka koro wan gi wetland, to wetland gi wapuro gi kendo wang'ado gi mwachielo gi. Koro winu paro ni rao biro dak kanye, to le ma bende ni madwaro mondo yue kama koro ng'ich nitiere molo pi kuma liet nitiere cha, biro dhi kanye. Nyaka gibed mana gi wetland margi ma kuonde mang'ich or kuonde miwachona mang'ich moluoro nam ma ginyalo bede. Koro gigi nyaka wang'igi e yo mabor. Mokwongo adwa ng'iso niya, nam mar Lolweni oluore gi pinje machiegni 4, oluore gi Tanzania, to oluore gi Kenya, to oluore gi Uganda, to oluore gi Rwanda. To pinje gi te wan ema waonjo yugi, wan ema waonjo chafu, gik moko moloyo pinje gi, moloyo Uganda, moloyo koriw Uganda, oriw Tanzania, oriw Rwanda. Marwa ni ema lich ahinya kendo ni bala ahinya. Emomiyo nambwa ni moluwo mar Kenya kani, bath mar Kenya kani, en gi chandruok mang'eny nikech yugi mwaonjo e nam gin yugi mang'eny. Para ne ni kata mana i Luoland ka, taonde te kata urban centers gin mana along the lake, gin luoro maleng'. Kidhi Kindu
along the lake Kidhi Homa Bay, along the lake Kidhi Mbita, along the lake Kidhi Bondo, along the lake. To jogi te gin gichako yugi gi to gionje nam. Emomiyo nam ochako reduced. Koro ka gik moko osebedo mang'eny to koro obedo matany to koro pi biro oko kao kama ne waluongo ni wetland. To wan bende nikech wuochwa to gi population mamedore ni koro wachako dwaro lo. Koro ji dhi e dho nam chako kawo lo e dho nam. Koro mano en mismanagement ma wan mwatimo nikech population marwa medore to bende chenro maber ma wan go mar choko yugi gi mondo watreat gi mondo kigi dhi e nam onge. Koro yudo ka nam en gimoro amora mitime. Inyalo wuothe, inyalo keto bot ni ringe, inyalo onje yugi te, inyalo kete waste moro amora moa e odi te. Koro mago emomiyo nam ni bedo ga problem. But ka summarize en niya, pi kano liet. To koso kano liet to yudo ka global warming ma iluongo ni climate change ni. Koro gik mane nam bedo stress. Koro giwuok oko kuma beto kwe ma ok ginyalo bedo stress. To ka gisobiro to in bende biro dwa dhi e dho nam nyaka gikae nikech kuma giaye cha igi owang' nikech environment meche gidake cha koro ok en predictable. Koro en gima ok predictable to them. Koro nyaka igi nyaka wang' ma kata kach be ginyalo kae. Gimoro amora miwang'o iye nyaka react. Koro mano koka an achung' ne science mane koka pare ni en gima chendo e piny ka. Erokamano ahinya japuonj. Ilere yo makara en jalony e weche mag science kachal koda karito lerno mar alwora in mbalariany no ma Maseno University otiere kar kanyo. Koro mogi jwang' ote pod medo donjo kar ka. Pod aparu wantiere ka kod Francis Orao e studio ma Kisumu. Korka koni wantiere koda Tobias Odacha. Wako yo masani ka waduogo ote mawuoro ka wuok e gwenge maboyo gi machiegni kod Nairobi kar ka jogo man Kajiado Kitengela bende oro ote magi ka jogo man Sangorota bende nie twak ka jogo man Alego Usonga jogo mantie kwene mopogore opogore nitie jogo ma Ambita maneno achiel kachiel jogo man Rusinga biro gonwero kamana ahinya. Waduogo gi ote gi ka wadhi nyime kod twak ni mar tielo mabiro en tielo mokoro watieko godo nyaka twak ma wantiere godo kinyi ma kawuono. Kik idhi mabor, kete mana kar ka. Bine, bihane, echabom. Ne koro kaka nyathino ling, imake ae to ling. Tan gadier ni en sani oparo ni in min gi. Nanyisi nango, ango momiyo kidio baton makwarni. Ano kan sanka. Buka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*416#.
Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Okoromoge jong waseduogo yweyo wakaw mana matin to wadhi nyime mondo mi wasom ote mantiere kar kae. Waranga ne ote mantiere Facebook kar kacha kora achiel kachiel ni giwache nade. Facebook mar Ramogi TV kachiel koda ka SMS line mano okoni koro wayawo en 3:600. Facebook kacha uwacho nade. Nitie ote mantiere kar kae wasom gi asoma achiel kachiel ka gintiere kar kanyo. Wacho ma Eric Onim wacho ni ane chenro nyaka giko. To mana wanyalo tieko godo le machendo en le ma osewuok mager mondo onego wa kaka jonyakach. Le marao wacho ni osechando wa kabisa. To pok waneno gima sirkal osetime. Wacho ni Tina Daniels mar Thurdibuoro erokamano ahinya. Mano ote mari ochopo. Fredrika Nyandusi wacho kanyo ni awinjo yo makare Cleophas. Ma en Fredrick Nyandusi nyakwar nyembele mar Gaena Nicolok. To wacho ni ka en ndiwa le mag bunge to sando ji sana, and this is caused by insecurity. Wacho ero chochni magarita kwe e gwengegi. Erokamano ahinya Fredrick Nyandusi. Erokamano. Emily wacho ni mbakoromo ong'eche otamo wang'wa gemiala Umiru. Wacho ni ok wanyal pidho lembe ma wauso. Wacho ni mago mag agribusiness. Koro ong'eche ketowa e dhier. Oduma bende ok giwe. Ong'eche mayala kadi bende giwinjo wach de giwinjo wa were uru gi olembe ji. Aya Emily erokamano. Monica Osea ong'eche biro nyaka e dhoudi yawa. Gichamo nyaka cham ma wamoya dhoot nyaka chkoni konywa uru. Jo KWS maneno gini kata Tobias Odacha ka owuok nikech endo thoro romo kod jogi. Otere ote machalo kama gimuwuok e Ramogi TV. Ne watemo manjo KWS kata kamano ok wayudogi wadhi nyime mar manyogi kata chenro mabiro. Elvis Onyango Awaga welo man Kisumu kachiel koda man Nairobi ka penjo bende ang biro iru. Koro ang mako gi mana achiel kachiel ka ang wadhi kodgi nyime kendo ka ang watieko twak bang' somogi. Elvis Onyango Awaga wacho ni Onger otamo wa pidho cham alego usonga kae kamoro ni Nyakongo. Aya erokamano kuom ote mari. Jaki Nyarmodi mbaka oromo wacho ni penjo na ja wildlife ni kinde duto kata nyoro ne wawinjo ni le mag bungu mago ne winyo oganda ka oganda ose raise alarm yet action kao kinde only after the worst had happened. Ang'o momiyo magi timorega ma ogigo mabende nitiere kacha ni temo lero. Wacho ni they only act ka le osehinyo nego kata ketho gig ji. Jaki Nyarmodi pod dhi nyime kowacho niya nitiere jok ma repe kod crocodiles osenego e nam Lolwe kae. Do they give compensation to the families? Compensation gitemo gigayo machalo nade. Mano bende ja beach unit jako mar beach unit Masangoro tangi konwa Francis Orao penjo ma Jaki Nyarmodi nitiere ka kang watieko twako kinyi makawuono. Otieko kanyo kwacho ni akata kodhi nyime ere kaka le mag pi ginyalo geng'. Is there a way maginyalo keto marking in ni ka en no one like nitiere crocodiles kata hippos? Mano bende nitiere onyalo rekoso oyo mana gimiwa pachi kanyo mogik. Aya mano penjo mor kanyo ne welo bende. Wacho ni Joseph Obura wacho ni watching live an awuok ka jo KWS to gima nyalo wacho ni jopiny seche moko ema kelo tabugi. They encroach so much to the wild stories leaving the animals. Wacho ni gidonja ahinya e gweng' ma le maka magi bende odake kendo koro giwe legi ka onge gimoro amora ma ginyalo timo. Kendo wacho kanyo ni hippos when you block their route mago repe mopogore opogore kigeng'o ne gi ndara monego bed ni giluwo to nyaka koro okal kodi nikech ndara monego okal cha in ben koro iging'one mane kako wache kar kanyo. Owacho ni route maka magi bero nego bed ni bedo marked. Erokamano ahinya in monego irangi kamonego ichope. Pereza Dhiambo owacho ni mano gweng'wa Sangorota. Aya rao ne biro nyaka dalawa mano ka jaduong' Festo Owiti gotieno gini en adier. Erokamano ahinya ote ochopo kanyo e yo wacho ni weche gi thoth. Sa to koro bende osekalo mana dakika 41 wana dakika 15 kendo to tieko twako kinyi makawuono. Achako kodi Tobias. Nitiere weche mathoth ma bende wasewinjo ka timore kar ka kuom ote ma oro twak mowuok kuma bei e gweng'u
riugie inane ywak mar jopinygi ginyalo chopo kanye, inyalo tiekgi kanye, medruok mag kwan oganda gi gik mathoth ma bende ne olose inyalo tiekgi e yo machalo nade mondo oganda odag e yo moro makare kod le bende mane mag bunge kopogore kata gi mag rao. Kamane ko awinjo ywak mar jothurwa. Kendo dakwongo wacho ni le to osenego dhano mang'eny. Higa mokadho kende gimoro ji 300 gimoro 80 notho kalure gi weche mek le. To compensation to kawo thuolo mang'eny. Ma sani king'iyo nitie backlog madhi nyaka gimoro mana 2014 kucha. Ma amount to gimoro 2.7 billion. To higa mokadho yudo ka mana higani mana gimoro 600 million kende moketi manyalo compensate jogi eki. Mano tiende niya nitie jok moko mok dhi yudo pesa mar cases mane gitero ka. To awinjo ywak kaka Homa Bay yudo ka nitie ng'at mano pidho watermelon afuoto but nam. Jo Kajulu be ywago ong'eche. Nyakach biyudo ka nitie ong'eche gi. Cham ka nitie gik ma ka ng'ato pidho. To in michal gima iluongo gine. Iluongo lego e puodho. Koro kipidho watermelon to mokwongo ipidhe machiegni nam kech bende watermelon bidwa pi mang'eny. To wan kaka jok modak e dho nam iyudo ka seche moko wagoga pi kech bende borehole be tin kochacha. Koro iyudo ka ng'ato odhi pidho watermelon to kochielo puothe maber. Seche moko rit tidhi rito ndio lakini ok ichielo puothi maber. Nyaka mtaro. Kanyo dhi report case. To jo KWS biro fwenyo ni in mano kitimo rito puothi maber obire mondo chuli. Jok ma ong'eche dhi e puothegi ng'enyne wa advice ga ji ni kaber to Kenya matinde ga kada ber ongo puro kendalo puro to itebe puro kori loka le kaka kende yo kiro ka ni puro ni ko beni di puti ke tiem ko mai buguta yo gi bugi to ka iro ka jopuro te kanyakla season achiel to iro ka bet mayot nikech at least ji te ka en rito to ji riembo gi ji riwo lwedo to riembo kata ko ng'eche gi do ong'er to ko chamo puothi to mano to onge compensation. Lemo ke mantie nitie lema ko chamo puothi ko ketho puothi ama konego ng'ato to nitie compensation. Mago machalo nade to nyaka gicham chiemo maromo nade mondo mi kaka yud yuto kata kuom bad migawo no kata duol mar KWS. Gimoro amoro to tekniki ketho mwanduni ama ginego ng'ato. Ka onego ng'ato to en gimoro 5 million up to 5 million. Ka ohinyo ng'ato ma koro in ok inyal kabisa en nyaka gimoro million 3. Koro gidok adoka piny kamano. Mwandu to lure gi kaka jogo bro biro nyaka puothi. Ng'i mokwongo ni beni temo rito mwanduni ken puodho kata ken le. Beni temo rito gi mondo kik le obi ochamgi. Kosi ni weya kech mine jomoko be kido ka jomoko be wega weya. Oweyo en koro mane moloko ke chal gi men business. Do dhano be at least ka ng'ato owito mwandune nyaka embe en gima lit. Lakini imbo nego beni temi rito mwanduni. To ok ni ikaw chike lweti ni dinego le. Kamano. Inyalo temo to lalo kor ngimani bende. Imbo nyalo lal gi ngimani ama seche moko imbe depoka imedo dhi asara moko kendo. Kamano. Adani mak paro ni kanyo kang aduogo mondo mi warang chenro mopogore opogore wach mari mogik nyalo bedo mane bang' kang waseduogo sani. Wadhi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu dani mondo achak kod jakom mar Beach Unit ma Sangorota. Iwinjo nyaka jogo ywak ma gintiere godo ong'eche pod ntiere kar kacha ka githeko. Iwacho ni ywak ma gin godo gin ywak moro mathoth ahinya mago mantiere gweng'o mag Sangorota, ong'eche, raoni kacha, gin le mag pigi moko bende manoko. Wach mari nyalo bedo mane, to kwayo mari koro sani me koro nyalo chwale. Kwayo mari ne sirkal mar kaunti, kachiel koda mano bende mar sirkal mamalo. Mane buo dakika 2, inyalo kawo thuolo mondo miwa ikonwa weche gi duto. Arwaki ni machiegni Francis Orwa.
Orao machiegni. Ero kamano. Mokwongo adwana kwer wach mare ni human encroach so much momiyo koro conflict wuok. Encroachment asewacho ni namo mawalo sani chiegni 300 meters away kokalo kuma ne entiere chon. Koro ng'iso ni sechegi wane mwa claim, wane monego bed ni wadayo pi lope wa manie ei nam. Koro encroachment no obiro to ok obi e yo maber. Mane momiyo nawacho ni nitiere gima sirikal onego tim. Nikech mano biro kaluwore ni chike mane olosi mag environment nolos gi chon and review dwarore. Nikech ka nam songo biro oko tiwacho ni kamochak ogikeno ni emichako kwan godo meters away. Koro ok ng'i lope manosekawo ka. Mano seria modwaro ni kaber onego bende review mar seria mar environment mondo tim mondo mi okonywa gi le kata gi sirikal bende. Francis, asewacho ni wan gi sida a conflict mar use of resource. Yena mondo ng'adi mondo ilernwa mana kumoro kama tin atimo mos kuom ng'adi. Tiwacho ni chenro gi duto jalony e weche mag arita mag alwora bende ni mana buti kanyo. Mano japuonj mar mbalariany ma Maseno. Iwinjo kata kowacho ni medruok mar pi luwore kod tim marach mar dhano, tim marach mar dhano ma opuro to gigo ma lo mantie kata ka donjo e pi to ka pi oseting'ore malo nam bedo mathany thany. Ma gik moko miwacho ni dhano ema timogi, kendo ka dhano ema otimogi ma gik ma kamagi oneno, ere kaka magi bende chak idhi loki? Nikech kuom wacho adier kata samoro iwacho ni beach ma Sangoro tapo nono kata higni mabiro po nono kata koko bi bedo kaluwore gi tim marach mar dhano. Ng'ama onego lok pache? Dhano koso sirkal ema olok pache? Nikech bende ka omedo bedo kanyo monj ma kamagi po nono pod wabiro neno gi e kinde mabiro. Lokruok mar paro ni wuok kanye? Koro kanye emechaka e tangni nyime kama ichope. Exactly. Dhano be onego lok, wan kaka community dhano onego walok pachwa. Nikech environmental degradation mane makelo sida mane japuonj wacho biro kaluwore gi activities magwa mwatimo koa e wi got malo nyaka e piny dho nam ka. Ema kelo gimiluongo ni siltation mamiyo nam bugore kaso nam bedo mathany thany to pi biro oko. Human activities ma wan kaka dhano pachwa kanyo. Kama uwe ni kar enforcement jawale wacho ni wane mwa encroach. Ta wacho ni nitiere chik ma o protect environment ahinya makoro wan weche wa ok ng'i ahinya. Mamiyo nam sudo oko to ok wanyal claim lopewa manam kaw ka. Seche mwawuoye ni in the last 2, 3, 5 years nam obiro oko gi 300 meters away. Mangiso ni jowa mobedo deprive oma lope gi modonje ina. Mano ni kanyo. Alafu gima dang' awachi kata madang' okonywa gi dhano gi sirikal to kod legi. Ka imede wach mari mogik. En ni adwa ni mondo kaber to sirikal ong'i yo manyalo konyowa go mondo wabed gi aquatic plants around the lake region. This one can be done through financing. Organizations mang'eny moko chon ne timo kaka Ecovic. Ecovic ne timo gini, ne finance organizations. Kendo ne gi plant trees, gi reeds, kata mana plants mamoko mag aquatic gi alwora mar nam Lolwe. Kendo ma ne konyo kokara wuok e pi to chamo gigi makoro ok odhi e puothe mag ji oko. Koro planting of aquatic plants nyalo konyo e solution mar problem madhi mbele sani. To kendo wan kaka jo Sangoro kata mana alwora mamoko wadwa ni mondo sirikal oketnwa substation mondo mi le obed control closely gi jogi ma jo wildlife. Ginyalo mana monitor gi ma ka gin kod gi machiegni. To station man Kisumu bor kabisa maka wayudo accident to wachiwo report. It takes time before they come, so we want them close, and that station Masangorota no biro serve nyaka part of Homa Bay sub county kaka Rachuonyo and other sub counties ma neighboring. Kamano. Water wells, what one mondo wayudi bedi water points ma konyo wa makoro joma ni machiegni
gaora kata gi nam ok chuno ni nyaka gidhi e nam eka giyud pi. Ginyalo tiyo gi those points mondo mi giti gi pi ka ok gidhi e nam mondo bed conflict obed reduced. Koro Mondo watieko. wakony thoe kata injuries. Wagoniero kamano. Then compensation. Mano ema bedo mogik ka Compensation is now the watieko. problem. Compensation is now the problem. Miyudo ka ng'ato osehinyore kata ng'ato tho, to ng'ani dwa rito pesa mar compensation ni, ma ng'ama the beneficiary bende chak tho, ma wayud ni koro pesa ni dhi kaw gi ng'at moro mane ok oyudo tabu. Omiyo wadwaro kata wakwayo sirikal mondo review the process of compensation mondo bed machuok kabisa, mondo jowa oyud compensation in good time, mondo gi benefit ma ok ni pesa dwa rito kata higa 10-20 kapok wuon go oyude. Erokamano ahinya. Mano Francis Orao ka en e kaunti ma Kisumu. Ada winj pach japuonj mogik. Japuonj Francis koro okaw dakika ni moro achiel. Koro amedi achiel kanyo gi nus. Koro ka intiere kanyo japuonj miwa mana pachi mogik. Mano japuonj Johnson Apuko ka intiere kaunti ma Kisumu. Jalonye weche mag arita mag aluora. Miwa ne wach mari mogik. Kotene ko twak mano goro odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Adwa mana wacho matin gimonego watim to kaka wanyalo move. Le en gima dak e aluora mare. Awinjo ka ji ywak nong'er chamo gik moko. To ng'er en gima dak e bungu machamo fruits mane e bungu. Ka watieko bungwa gite to koro ng'er nyaka bi e puodhwa. Kata kidwa control awinjo ka talam mar le owacho ni nyaka gi ritruok bedo matek ne jopiny nikech bungu ma le gi dake onge. Koro jo wildlife kete uru program moro munyalo supply go wananchi kata jopiny gi seeds mag forest mondo forest obede, mondo climate global warming, climate ma change ni odog piny. To problem ma gin go ni gin gidich mana gi security mar le to gidich gi security ma dhano. Kade unyalo tutimo social responsibility ni ukaw supply tree seedlings mag tree to ji pidho to reduce. Mar ariyo, soil erosion index ma gwenge wagi moluoro Lolwe moluwo county wagi obed Kisii, obed Nandi, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Migori. Nitie jagirikaja chone nigi program moro mar soil conservation mane ji loso terraces ma koro kata kipuro to kipur matir mar got, ipuro ka iriwo kore mar got ni. Gini onge, koro miyo gine te lope te kite te moa e counties wagi dhi mane nam mar Lolwe, kato mano keto nam bedo mathany kato le biro oko. Koro akwayo counties wagi ni teme uru mondo uwuo gi agricultural staff state extension ma ungo mondo gitem puonjo ji kokitimo soil conservation mondo wa reduce load mwakete nembege. Mar adek mana ko tieko koro wan counties moluoro nam Lolwe ni bende wan gi chenro maber kata program maber mar treat waste mwagolo urban centers wagi bentie kama gidhiye to gibedo treated kaito ogidhie nam. Imagine niya kaja makanika otiyo pige no dhi mane nam, pige no gik mo oil ginigo kakoth obiro to dhi mane nam. Sani wan gi problem kendo machielo ni apiko koro ng'eny piny. Apiko en dangerous nikech en two-stroke engine. Two-stroke engine combustion mare kata wang' mar fuel mare en ni piny moloyo kata four-stroke engine machalo mitokni.
Koro mano bende gine kelo gine pollution mare along the lake kama wantieni. Kendo along the lake marwani yamo miluongo ni wind. Yamo miluongo ni wind. To wind wawacho ni ya wind en yamo ma move horizontally, to kalauso cha to en yamo ma move vertically. Koro along lake region kae wind miluongo ni yamo ni piny, speed mare ni piny. Koro pollutants drop mana piny nikech pollutant mondo obed mondo oriwgi mondo gikere ok kere. Koro miyo nyaka kane beto reduce a number of gik magolo hydrocarbon gi madhi e nam, mamiyo le modak e nam ok bed gi kwe, manyiso ni koro gin stress, koro ginyalo react, koro ginyalo dhawo gi ng'ata ng'ata. Koro gigo nyaka watim koka dhano modak along the lake. Population samoro ok dwa control, but wa control yore monyalo duokogo gik matero gik moko e nam gi yore matero gik moko e nam gi, nikech population biro medore. To bende kata king'iyo population 4 East African countries moluoro nam lole ni, wan ema wan gi population mamalo along the lake moloyo piny maramoro. Waloyo Uganda, waloyo Tanzania, waloyo Rwanda. Koro wan nyaka wa step up chenro marwa mar rito alwora mar nambwa ni. Mane duoko na mogik. Agoni erokamano ahinya japuonje mbalariany ma Maseno Mano Johnson Apuko mabende en jalony e wechego mag alwora kata wechego mag environmental science. Agoni erokamano ahinya ichwalo ote ne jogo duto mane department ne mbalariany ma Maseno kuom thuolo bende mar chopo e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kamachielo bende Francis Orao erokamano ahinya iwuoyo makare bende lo jobich management mano masangorota. Wagoni erokamano ahinya. Studio ma Nairobi Tobias Odacha odiochieng' machielo pod wabido thuolo mondo twak kama odhi nyime ma ok en giko mare. Agoni erokamano ahinya. Nyakoro mogi jwang'ini bende kama intiere kar kacha mioro ote mosomo, ote meki moko bende mok wasomo kaka machalo kae ma wacho kanyo ni Fred Meyer Kikuno owacho kanyo ni nitie gik mopogore opogore kanyo molose e pache, ochiwo kanyo kaka inyalo tiek conflict, koso wacho mosebedo kanyo ka ketho chiemo gik mopogore opogore. Wacho ni environmental behavior change onego bed ni kacha ng'eny mar oganda increase in both human population kachel koda wildlife population bende osegoyo okenge machalo kamano. Collins bende mar Ruma Kaksikri erokamano ahinya. Otieno Rosemary kawuok Awendo ote mari ochopo. Wacho no ng'eche bende otamo wang'i kauntiere gwengo ma Awendo erokamano ahinya. Bakoromo Sina John Olwendo owacho ni mara Alego Nyasita erokamano ahinya kuom ote mari bende mayoro kar kae. An Pamela kawuok Imbo Bar Kanyango otoyo tiekonwa diek kod rombe. Gik makamago potimre nyakwar Ramogi Jwang'. In kama intiere ere kaka iluogi mondo irang ni adieri ibet yo makare. Beatrice Nyapoko kawuok Kajulu Ong'adi owacho ni ong'er oromowa. Nyinga Cleophas Oluoch elo Sharon Ong'ao, Joyce Oduor, director, jomak duol, jomak picha, jogo duto mano keto chero biro ni yo makare. Wagoni erokamano. Oriti masani Nyasaye mondo oriti kiny sa 12 nyaka sa 5 mar onyango. Watimo gima watimo kawuono e yo ma opogore nikech koro kiny kacha en happy new month. Dwe mar 3 chaka yango odiochieng' ma kiny. Oriti dwe mar 2 ka ore tarik 28 Nyasaye mondo oriti korita kiny ne waradi.